mondo mi jok mani oko ne tugo kata ma jo Kenya tango. Okay, aparo ni Cleo sani being ni league major league sani ni yueyo to kama Kenya gike ni aparo ni koro wane rada mag clubs madwaro jotugo kuomwa, wane rada jok madwa kao benchmark kuomwa, koro nyaka wadog piny mondo wang'e nitie gima chando wa Kenya ka ma samoro jomoko en joy to gikia kama wagole ni freedom. Nitie freedom, too much freedom e Kenya ka ma ng'ato en ong'e ratiche ma kata en od ng'ato. Aparo ni as much as wan gi freedom mane jok mano fight ka kele no timo matek sana, kik wati kode, kik wakawe lwetwa sana nikech nitie kuonde modhiny, kuonde modhiny ga very sensitive nikech wasegi kama koro wane keke marago pira mane ukelo mar nyithindo magocho dala kage. Ane nyithindo gi ose nyiso ni nitie gima ginyalo timo. An nyithindo gi fans bo osenyiso ni nitie kaka ginyalo dhi e pap. To kata obedo ni gik moko biro molewo dalawa. Tisibeta gimoro bi molewo moloko koso biro flat. Awareness koko wakelo. Ok wadagi ni samoro lewo kata wan wang'ino lewo. But dogane bedane gi bura e chunyi mondi bed secretary, tibed jakom, tibed audience, tiwuo mi wacha ni to yawa ticket mada dhi uso third ande e papni ere ka kudhi keto piny tiwacha na vana tiketo 100 wawe girlfriend nani kata chiega na dhi mondo kik wadho kel black moro kacha cha man kelo commotion ne mosonyi rich to jogwa buono main kaf rich gi mondi kon gin ja Kenya mane kaka en to wateme yawgi, wateme timo gimoro as much as wan gi wateme timo gimoro mopogore nikech ok inyal tiyo gi method achiel kwano negi to mai pod moyo gisetiyo gi method ma yaw get let ni mokwano nonego gi gitema ne ni gichala jok moko mosamoro be oteme method moro inyalo temo gimoro to pok succeed giteme yawe chon mondo wachak chon ma ng'ato kubiro ta idho dhi kata donji mondo mi kik wayigo kete traffic mar gari ni wase control traffic ma dhano ni ang'amo nwa control wanyama control kaka nosacho chien kanya jok mani complementary to gi jok man tiyo kacha cha mondo mi ng'ato ka ng'ato titije to tich moro amora mitimo wakaw baj mar Kenya to ket malo sechete kaka neno nyithindo go kete kaka leng'i ni to kete malo technical bench kete malo federation kete malo ng'ato ni line to watitijwa maber ma welo mantie man e dala kamo biro because wacho pirani be neno ni as much as wabere yore moko to nitie moko be kar wanyalo timo maber saidi koro en nana pli ni gini yot sana kech kan wasewacho ni online kende mantie to yo modong to complementary ang'eyo ni percentage man complementary gi joma tin ma ka gi amua ni ka wuono to wawere gi bogi kauno tada we bogi kata nyalo tingo bogi bata ti kode method machielo method ma jatigo gi bogi ni ase wacho chien kacha ni method ma jatigo gi bogi ni kwan kaw bogi ni achiel kachiel te dhi gi bogi ni e gate kacha cha ti kaw gigo to donji kikiwe bogi kiket gine bogi bogi kikete to emben gi joge kaka ibin gi joge ba bogi no ben gi joge te mang dhi kelo black migo kacha cha to black ni mang ni kel picha marach wadong wan kama tek sana kama tin sana wadwa neno ke chapara ni finals wacho wadhi go ka finals go ka to okan ne goe kaka ng'ato kan tigi moko timo nikech yiero moro mang wakaw going forward chieng Sunday to ntie kamo dhi ketwa kapoko ketwa kacha wayiero maber digo se wach gite wadwan wabed kwa the final migo ka to support nyithindo kaka naka gen gi Nyasaye keto gi kama ber gimbe gi seyie ni Nyasaye tiyo negi kendo gidhi maber mondo wane gini ka to kini jogi ng'en nyong'ewa omino kanyo gikete tised to gikete Uganda to gikete ka matin tigi mane ging'iyo ma kaka jo watu marach wanyalo tere kocha kwatimo maber nyalo tere ku kikwa gikucho chike opira ng'entie kalenda be nitie but gamomo ng'ato time pinyni safety first safety no nyalo miyo ng'ato lok gima ni paro ni ok nyalo lokore to in kaka Ochola isebedo bende steward kendo ni gino mesetimo kuom kinde chal mar arita kwe kinde tuke moneno sani gi onego kawe ipek machal nade kiere gino ma Kipchumba Murkomen wacho kaka jatin migawo mochung' ne rita koro kikirange kaka jasiasa
iranga kama wacho ni ngima ji tenya bedo kata kama tek ka oganda ochopo kacha uponge mokalo nyaka capacity mare kama onego bedni utingo to mano kopogore gi kata kumo osemiwa mar 60% mano mar pongo stadium en 27,000. Ka being an expert mar stewardship asetimo nyaka EPL course mabenyo wadhi course wang'eyo gima duonga en ni awareness, gima duonga pile ni nyaki wang'e chike ma nitiyogo. Then gimano okoso kabisa en workshops nyo chaku late to kasto nyo interest jo siasa nyo keto interest gi mar keto jogi mundu bede steward nyo inyo sana makanyo majodi tika nyo osedhi kacha moyudo track gi kila kitu nyo gidas kai gidugo timango gi gigo tag no gidugo go black gidogo black magitimo pile emomiyo wacho ni sasa midwa timo gimoro lewe expert nikech wan ka gi wachako gi local league waka wan gi Gor Mahia kaka the father or the husband of all teams, then wan gi FC kaka the semeji. Jogi kanyo akaw steward gi jok munge gigi to nyuwa miyo first priority. In fact doko bedo gelaps lakini bing ninyo awe jo siasa nyoka we ni ka ikama ambe joga monge tich kadwa kete steward emenyo kelo gini tikele steward ngama mind ne to ngama samonyo jagedo poko bedo gibedo dwaro mondo bed steward mondo kete mondo ngika kitimo gini ko ilo kama moko nyodhe hinyowa emiyo kanye kama nyo laps cha kubedi but nyogi we ne jok moko make bwana gini kata kodwa time nie to areas modwa ng'iyo seche moko gini ti areas ma kibede ni areas makama gima mani gima kata makathi nyotimo kata kada lungu players areas magoe ngata betimo areas matibo gigi to ka 50 kaka ne it was planned before ni Gor Mahia golo 50 FC golo 50 what happened ochako dugo ni Gor Mahia golo 10 FC golo 10 then the rest idwa kelo jok new faces mas no idea going chien kucho for this stewardship to koki idwa kete workshop motim no ber be onge then nyako bere ke laps ko wakwayo jidalawa igimo ngano timo interest mar nyaki kongi ki yudo ngama nigi interest mo going koro kanye kuonde manyo areas manyo ntimo nyo aneno kaka jok manigi expert areas go manyo chuno wani kata moko nyo wach na pana kopo ni mane kopo ni free for all to kare koro gima free for all ni nigi consequences nyo yudo ka koro mane gima nyo timwa but we advise earlier ni nti areas nti jok manyaka kuong mithuolo but being ninyo jo siasa donje jo federation ntie CAF ntie ango ntie interest nyegi wangiti umbe interest be carry the day nyo miyo kese cheche moko professionalism nyo go gingetne